Nyakoram gajwango kinyi makawuono chenro mar poko pogore biro ni e chuny gweng. Okinyi makawuono chenro mar poko pogore akelo ni ka kantiere gweng mongere kaka Kakrau mantiere Suna East County ma Migori. Okinyi makawuono adhi limo ka jaduong' Januari Ogada jal mabende pakore kata mnodendore gi nying mar Ogada Flower, Ogada Garbage Killer. Thor wach maduong' okinyi makawuono en ni jaduong' makama osebedo ka choko taka mopogore pogore mabende osebedo koloso godo maua gi mwandu mopogore pogore. Mane pok mabende wamenyo bed kodwa nyake giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao. Nyakoram gajwanga nasenyisi nantiere gweng mano mongere kaka Kakrau mantiere Suna East County mano ma Migori. Gisa nasebedo piny ka mano mar poro wach gi jaduong' mar dalani ongere kaka jaduong' Ogada. Jaduong' Ogada rwakini machiegni e chenro mar poko pogore. Inyalo mana nyiso ni jaduong' Ogada ni tenga. Jaduong' Ogada en jagwasi mane onyuol higa 49. Mano be ok ng'eny ahinya, aparo ni en karibu higni 74. Achon kidogo. Nikop kata kinde ma ji yudo ka wang'a oyepo ta jagwasi. Koro full name mara en Fabians Ogada Januari Kerario. Kata ID ne biro neno kondik ni Fabians Ogada Januari Kerario. Koro Januari Kerario to nying baba na Januarius. An na ja Catholic. Kata baba bili ja Catholic. Kuro mane kaka en mane odak gwasi ta odar koda mwadhi miuru nyatike sub county chon ka ja higni 2. Kuro kure mang'e maber ahinya moloyo. Kuro mane an. Inyalo mana paro ni Nyakoram gajwanga gweng mwantiere ni dalani ka iluongo nang'o? Gweng mwantiere ni iluongo ni Kakrau. Kakrau village. Kakrau no bende kende e sub location mar ka. To location ne to en iluongo ni Suna North. To en ye Suna East Sub County. Ma mobonge mare en Junet County to Migori. Mane kaka en. Abiro kama sebodhana kama 14 years. Kadar kana nyatike tabira ng'iewo loka. Chenro en mar poko pogore to bende pok emogolowa e dala mar Nairobi ka kelowa gweng mano ma Kakrau. Inyalo mana nyiso Nyakoram gajwanga en pok mane min godo? Achamo garbage. In short, I recycle wastes. Gimoro moro mano wang'o. Kata bedo mana kondo gweno ka ng'eyo ni kondo gweno no dhi konya e part machalo kama. Achwo kongo. Ya, koro atimo gi kamano, I recycle gi. To recycle gi moko loso flowers, moko bende sama anyalo loso go table mats, moko bende anyalo loso go hats ogudu. Kendo achoko gik moko machalo kaka straw. Kaka inyalo neno kikapu machalo kamago machacha loso gi straw. Gimoro moro mowiti kaka this one here aloso godo. Koro mane kaka akonyora. Nyakoram gajwanga nyalo bedo ka penjore jaduong' Ogada ni to ang'o mano idhi mano mar choko taka mopogore pogore to ni chako choko gi karang'o? Adwa chako gi gima noidha. Gima noidha en lil mar alwora. Iyudo kodwanyore, chupni, ang'o, kalatese. Koro naneno to gigi paro moro nobiro ira par Nyasaye be manochako oparona. Although chien nan ja arts. Anyalo goro, anyalo wiro. Koro naneno ni gigi be samoro anyalo kawo ma ler gi ma los gi gimoro. Inyalo neno moko nitie kama tindo kaka magi mana chako go. Mago gina plastic moko mana kawo. Anyalo dhi loso be gine moro to basa keto. Koro lil no naneno ni gigo ka choko gi ta I reduce the bulk. Dhukno mag piny mag environment. Koro mag achalo ng'ama yweyo gi. Kata kinyalo ng'iyo compound nane ok inyal nwang'o kalatas achiel tapakore ni an garbage killer. Takataka go ng'eny gi ing'eni gi affect the environment. For example, ka wulo ywero gi magidhi aora. Aquatic animals like the fish gibedo poisonous kendo ginego rech gi affect. Kata buya moko nitie madwarre ni gibedie pi. Aparo ni adhi school kidogo dwarore mondo gibedi ka koro takataka ng'eny ogo gidongi machalo Moses, algae, which are also very much important e ngima mar gik modak e pi machalo rech. Koro mano gima noywaya ahinya. Kiwacho ni choko taka, ng'at nyalo penjo ni mane gweng ma Kakrau ni emichoke taka kosedhi nyaka e chirni. Inyalo mana nyiso mathoth. Ka chako to nawuotho gi tienda nyaka Migori kamoro ne Florence. Nang'iyo spot points kude
puke taka. Koro kaka nadhi mos mos, koro atimo booking gi joma loso tende matindo tindo. Akonogi ni chokna uru ndhiwa gi eki magi chokna gi uru. Koro amiyogi gimoro matin ka ayudo kata siling moro 5, chokonegi mang'eny. Ahinya nyithindo matindo tindo mabiro, ang'iewo biscuits, ang'iewo nguru, ang'iewo tamtam, takonogi to gikelona. Gin pod gitimona kata nyaka sama wantiere ni. Kata mana jugs minenogo gikelona. Koro jugs moko machalo madongogo anyalo miya siling 50, siling 30, moko matindo be siling 10. Gidhi ging'iewo go pencils, gikonyore kaka nyithi sikul. Achaka book ga college machalo kaka Migori TTC. Akawo container mara tadhi akwayogi, tanyisogi the particular wastes madwaro kaka files. Nitiere container na moro Rongo University, akono field workers joma nie compound gik ma gichoko kitna uru ka. There is a time ma adhi kuro tadhi achokogi boarding schools, private kumikawe lunch. Koro tinende okawuothi, adhi to samoro matin tagolo amiyogi kidogo. Kamano kaka timogi. Mwandu miloso kwa kaletaka benageni nyakwara mgajongo sibedo kaneno gi etoki kanyo. Nyalo muna lero nwani gini mwandu mage miloso gitaka. Sani gimoywayo ji ahinya en flowers. Flowers gi tinende gihero jo kanisa. Aloso gima beyo madhi nyaka cyber ma Google da logo. Akawo time logos mago dinde tete all over the Christian churches. Te kata mna nyaka Muslim churches. Kagin gi logo gi, particularly man gi logos ko mabeyo. Akawo ta kete ginene tok kikombe kaka neno mawacha, keto that one there. Koro aloso maua mag churches, aloso maua mag graduation, ka in gi nyathi matin ka graduation gi kata university, kata indoor ornamentals miketo iye ot, kata ikete bath TV, kata ikete bath kom, mamiyo koro atmosphere mar ot nenore maber. Koro kanye ma ji ohero ahinya. Bende ang'eni kopogre gi maua ma bende selero ni nyakwaro mgajwanga, toki kanyo naneno kapu moko, toki kanyo bende naneno jugs moko gi thermos. Samoro nyalo mna nyiswa ni gin mwandu mamoko mage kopogre gi maua ma bende sebedo kiloso. Kikapu gi specifically gito nyalo neno kata kaka loso bendera no ero. Ma team decorations giko maga loso. Table mats ga loso. Anyalo kata loso doormats mag hotels kaka jok matimo saloon. Kaka neno this ones here. Neno Mark, ingeni one mano chako 844. Kuru ni kono wa this bendera here. Kono wani black Africans peacefully shed their blood peacefully to acquire their land. This is the symbol mar Kenya. Mane meaning mare. Kuru nyalo neno kata sianda gi magi losa. Rappers gik moko machalo gik miumo go apiko, iumo go tie matoka, mane kaka timo. Titi mekendi. Nachako loso gi kenda to tijni nochako ywayo my guardian. Ng'ama konya. Ni wadongo kolung ni chiega no nenore gi en slippery. Guardian na bende no develop interest. Embi gini no more. Koro chako nitie monyalo timo. Koro okonya. To niko kabedo ng'ata achiel, tanyalo kawo kata juma achiel ka loso achiel. Niko pen gima dwaro mondo idhi mos igol gimoro maber. Okiriki ni arika. Ika unyalo neno kaka kolosgi, koro kamane kaka watimo. In short ni wakonyore kode. Makmani during the holidays, bentie nyithindo moko makonya. Kaka holidays, particularly nyithindo me primary kata ma secondary, gibiro ko gerogi. Benangine tich ka tich nyaka bed gi chiedh nade gi ber mane. Wachaka nege chiedh nade ma bende sebedo kiyudo kanyakla kod ber. Gimoro amora mitimo to nyaka bed gi challenge. Challenges ma ayudo ahinya en ni giga gi seche moko ok dhi kaluwore gi condition mar life kaka ji obet, kaka Kenya ka obet ka gima ok en steady ahinya politically. Koro sama politics is very hot, ji dhi ng'anyo, ing'eni koro mondo aluoro mondo aka nyaka dhi town, ing'eni samoro adhi gi apiko, koro kawuotho e street samoro jok my clients ok ayudi giloro dhoudi. Koro ing'eni onyalo bedo kanyo for 1 month kaka kinde ma ji gomo, kinde kiotimore nade and so on. Mago challenge ma yudo. Another challenges machaka yudo, customers ga samoro bende dar. Kaka an joma ng'iewa ka gin samoro jo county, gin ma gin gi pesa kidogo, samoro dar kama entiere be koro kang'eyo. Koro mago nitiere. To challenges ko tok ng'eny ahinya, to ber ema nitiere ni kopon ka aloso gi maber mo ywayo wang' ng'ato. Pesa matin ma gimiya en 1,500.
nyaka 10,000 ka yudo odho 10,000 go to yudo tek gin ma joma dongo pesa gi konya kopan gi nyikwaya kama dak go achulo ni gi school fee kaka mora paro no neno kanyan kod gi mang'eny. To customers magi gin jomage? Jo kanisa omera mago kastembe na joma lemo koneno ni kuom gikawo gichiwo kaka sadaka oneno ni kokawo ma otere od Nyasaye otimo maber gikawo gi kendo jo kanisa go ng'eny gi to ok githor teri ute gi ahinya gitere kanisa. Aya to jo saloon jok matimo saloon to ohero ne ko atimo ne anyalo kawo kata picha moro mar winyo maber kabisa machalo kaka peacock mosuko wiye kata wendo kata the quail aluru okete ko suku wiye kama akawo tadhi akete gine atimo branding e kor mawano kora a create gimoro ni koro winyo no wuoyo. Do you like hairdressing? Do you need hairdressing? Kae to bathe kocha, welcome to Mama Jackie's saloon. Koro attract gi ng'iewo jo kanisa, jo saloon, jok man gi jo hotels, jo bar, ya jo bar gito gikawo tup. Koro customers an go. To bende customers ng'at nyalo penjo ni customers igolo kanye? In marketing itimo nade? Seche moko atiyo gi ginene gi smartphone ma atudora go kodgi. Although smartphone pod aonge go kang'iewo to nyikwaya konya gikawo to nitiere osiepena mang'eyo aoro negi kata en mana America an gi friends kata en mana America some of them ni loka miya ne namba ni mar active komiya ta oro ne koneno ka berne to kunani ai ya Mr. January terna madala koro mage bende mabe wang'ayo matimo akach go customers. Koro na dwaro ni mondo abed gi kiosk moro somewhere along the road to na luor ni sagomo gik moko machalo kamako jogomo nyalo gweyo nikopa aketo gi temporary aketo suit moro kasa ma yigi owang' omera digi gwe magige nego danga konya na nade koro mage mana luoro miyo pod sani an magi workshop e ot ka kama bede atime. January motelo chien kocha bende nisewacho ni kiloso gi ntiere nyithindo ma bende jakonyi koro thoro wach maduong' nikech ngima sani tek kila ng'ato manyo mana yo monyalo iloso godo mwandu mouso mondo yudi yuto. Naneno bende kin gi gadia ni kanyo bende uchiwo tiegruok kia penja malong'o ito santi penja maber an gikona ne ya gipenja ni to bende nitie nyathini moro ng'at moro misepuonjo kora penji Sharon dang adhi e ndara to mak mana mundi ng'ato ni bi ateri adhi apuonji ok ibedo gi interest. Koro joma nigi interest gine ni tijani ni kopen gima nyien samoro ginene no tek to atemo ga approach parents koro ok nyithindo parents gini dak ukela nyithindo kata ndalo rusa nyithindo moko ma kata nie class 8 kata nie junior kata manutieko form 4 sema pogo gine nyalo loso koro achiel biro to aluor mar chajo gini ko gini en konyruok an bende konya atimo nigi freely. January gimomina penji wach tiegruok no en kaluwore gi lai mar somo masani mong'ere kaka CBC motelo ni nyiso ni un mano chako lai mar somo 844 bende no ka gik ma sirikal timo lokruok mar somo chal ka ginero ma bende timo gi sani. Gima da wacha ahinya atemo jiwo sirikal ni sirikal o create a conducive atmosphere for the learning particularly practical learning. Tich mitiyo gi lwedo gi amor ka jatendwa nyicha no o install machiegni mar online education ni obesie mang'eny on practical to equipments mitiyo go manyalo tim kata laboratory kata nyalo tim gi lwedo ochori e lwete oketa for that one mondo tich mar lwedo obedie mang'eny kuom nyithindo kendo akwaye kendo adwaro ni mano onego timre. January nyithindo nyolo gi pok ne janyuol ma nyathine okinyi ma kawuono nitiere gi pok en ang'o ma dini nyise? Pok Nyasaye machiwe to ochiwe okinyal ng'e ni Nyasaye ochiwoni tawacho ni koponi neno gini sani CBC chako kawe from nursery koro koponi nitiere nyathi ma talent moro en go o develop interest kendo obed determined obed gi love iwinjo obed gi love obed ng'at ma dedicated mohero gino niko gima ber ok bed mayom en nyaka ibed nyaka sweat nyaka
talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Kendo nyaka ibed resourceful. Kaka sani digital obiro. Ineno ka inyalo handle wecheni computer, cyber, gik machalo kamagi, Google and so on. Kendo inyalo kawo thuolo kata kiyudo kata parents awacho ni gikawo thuolo gikelo nyithindi tua kata mana wendo ka nyathi dhi yude gimoro kata mana kuonde moko market moko midhi kata mana show nyathi dhi yude gimoro ok ikete kata nyathi indoor kimiyo go atmosphere muwuotho go discover. Jaduong' Januari wadhi nyime gi tieko chenro makama. Kwatieko chenro bende ang'e ni waseloso mathoth. Nyakwaram Gajuang' nyalo karam na penja Sharon to kumiwa namba. In thuolo mar chiwo namba ni bende. Yaye, simba opong' aponga gi nembni gigi beyo ne ji. Ka ginena, Jaduong', ine wane ni Ramogi. Ndalo moko ne jomoko nobiro noseko biro ka ne gikelo jo Ramogi. Dong' mae Jaduong' man waneno kaloso kikepni ka. Kimiya nambani. Kendo amiyo gi miya instantly sano. Aya 0708 178 177. To wina wil gi nengo Jaduong' Ogada. Nengo chal nade oko ka? Giga na maloso gi onge bechgi. Gimomiyo wacho ni onge bechgi. Kirie lweti kama neno kaka lwedo pogore. Ka wakawo ni moyombo ji te ni en ng'at moro mang'ongo. Wakawo ni kata mana chi Obama mobiro to neno kama berne. Bei magone chi Obama ipanda ng'agone ng'ama luoko sufuria. E society wa kama wantie inyalo yudo kata principal mar a college. Odwaro. Koro for example ng'ama dwa dhi dot yang. En bini gone embo hero. O kamano. Mano miyo gi onge bechgi. Koro ang'iyo ng'ato. Kendo wawuoyo ang'iyo ng'ato kaka en. Background ne. Amara in. Magoe matin mogik. Nitie matin mago $500. To kata kionge go. Inyalo mana miya kata $450 kata $300. To kopo ne magoe $1,000 kata gi $500. Ka ok inyal be ayawo installment. Ichule bit by bit. To koro chieng' mitieko tibiro ome. Isebedo kirito aluora e yo makare, isebedo kichoko taka e yo makare. Akeni mich mora mora, award mora mora mabende iseyudo kaluwore kod rito aluora. Osemiya award. Nomiya award gi joka pamoja for transformation. That non-governmental organization. Ne akono gi ni mondo gimiya workshop. Ineno yien moko makacha magika ne gimiyo ya pesa. Ne gikelo na kela gigo. Gima bati moko ne gikelo na par. Ma na adwaro ni mondo ne either los kios kacha kata mana kacha cha. Koro nigi kona na timu wayo kidogo nigi neno ni kokete semi gima bati lilo to si okobe budho. Koro nigi wayo kidogo ni mondo gibi gimiya pesa moro mar simiti kata gima tafali. Gidhi mbele. Mano gimiya ne gimiya freely as an award. Benangeni kapok watieko chenro mar poko pogore ni isenyiswa mich mabende niseyudo. Ng'ato nyalo penjore ni to ang'o madhiri oko kacha mar wuothe gweng', mar wuothe bombe kata mne chirni kichoko taka. Gima dhira inya en lil mar environment rachna. Aneno ni mondo katime to jomoko bende nyalo konye, ginyalo join this gima timo ni mondo we make the environment clean and healthy. Ingine ka environment olil. Everything is sick. Trees are sick. Animals are sick. People are sick. Human beings are sick. When the environment is dirty, don't. Kumolil nyan. Inya yudo kaka waste management makora wuene. Inya yudo jomoko kawa kata mna chapat, mukati, gikawo gidire dustbin. Look at that. Look at that. Kuri yudo taka machalo kaka gik mineno maloso go machalo cans, plastics mag pi mag water giki diro jadi mag kuong and so on. Kuri yudo ka the environment kuri gimo driver and to make the environment safe. Nyakwaram Gajuang' ang'eni kapok atieko chenro makama digomb ng'eyo kaka Jaduong' Januari Ogada osebedo ka loso maupege ma ithuolo makare Jaduong' mabida biro bedo ka chiwo ni mar mondo mi nyise onage kaka iloso mwandu magi. Donge Nyakwaram Gajuang' machiegni wane kaka Jaduong' Ogada loso mwandu gi e gwenge mago mag Kakrao.
Man kani adwaro nyiso kaka aloso it yien. Kama aloso it yien atingi kalatasni iluongo ni photo paper. Gini yudo gi printing. Gina takataka wita ma be lich ahinya ka gin kanyo. Ko ma abe aparo ni ng'eyo gina kalatese moko mag rapas, mag apiko, mag matoka. Adwaro ne kaka aloso. Abedo kod wembe. Kase kobedo kod wembe taliro godo shape mar kalatasni, shape mar leaf. Adwa loso leaf. Kora pima gi technicalities mane Nyasaye omiya. Olengo mana kamano. Ikete mana kama wembe dwaro wembe mabith kabisa. Keto maka dong nane okune kosewuok e shape. Kuna kosewuok e shape mar ginene mar it yien. Niane ka dongo flowers wo. Kaka waloso mag koro samoro inyalo penjo to mato eri. Kane wadwa timo ne blending to ne wakuongo waketo ma kwatimo. Jomoko ng'eni ok dwar blending, en odwar kaka en no obedo kamano. Koro ji opogore, tastes mag ji opogore. Inyalo penjo to mada kiketo ne. Samoro kiloso gi samoro moro timo ne blending, moro onge blending. Moro timo ne blending, moro onge blending. Nyakoro Mgajuanga iseneno kaka jaduong' Ogada Januari osebedo ka loso ni maua. Ineno kata mana raw materials mopogore ma bende ineno kaendi. Maendi maua ma bende nagiduso kanyo en kanyakla kod guardian mare. Ineno kanyo magi fruits ma bende guardian naloso. Jaduong' Ogada naloso maua to kata mana kineno mae matonwa wach ni finished product mowuok e raw materials. Donge ber, donge longo. Maendi jaduong' Ogada nosewacho ni lure lith lwedo ok romre, lure gi ng'at mopenjo ni maua ni en pesa di. To bende gi kanyo bende mabiro kelowa e giko mano mar pogore odiochieng' ma kawuono. Aneno ka jaduong' Ogada gi Guardian pod dhi mbele gi chweyo mwandu mopogore. Aneno ka Guardian dhi mbele gi okapu, jaduong' Ogada pod dhi mbele gi flower. Dong ber. Kaka wanyakoro Mgajuanga kanyo makelowa e giko mar pogore. Nyakwarad kendo juma mabiro chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mikelo kod an Sharon Ng'au chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Oriti uru masane.